Okinde adek moriwo Abnasir, Nelson Havi kod Gibson Kamau Kuria koro dwaro ni ogai mar doho Martha Koome ogwe tao ka gilieko ne onyawo mibadhi matimore bad migawo mar doho e pacho ka nyaka e kind jong'ad buche. Okinde go koro wacho ni gin kod neno moromo kowuok kuom jopiny e mibadhi mosebedo katimore e doho ka bende gikwayo Jo-Kenya mondo mi omed chwalo ng'ur mag ne riwruok mar Okinde LSK. Jeso Dur nigi ler. Ndalo machuok kende bang' ogai mar doho Martha Koome wacho e lela ni ok obi gweyo tao kaka ogai mar doho kata obedo ni nitiere jogo makwede kokalo e yor mbui. Koome ochako yudore kama tek ka okinde adek madongo e pachoka bende koro dwaro ni ogwe tao. Nelson Havi, Ahmed Nasir kod Gibson Kamau Kuria koro dwaro ni Martha Koome ogwe tao mapiyo piyo mondo ochiw thuolo mar timo nonro ewi weche maliekore ni nitiere apisas mag bad migawo mar doho monywando nyaka joyal buche machin mibadhi mieno. We must have the Chief Justice resign. Why do we say so? Because the Chief Justice is the head of the Judicial Service Commission. She chairs the Judicial Service Commission. How can she countenance all these complaints? And it's not that she doesn't know about them. She has intelligence. She has an office that's functional. She has evidence of judges who are corrupt. But she's not doing anything. She's doing nothing. And it is for that reason that it cannot be expected of the Judicial Service Commission to take charge of her. Okinde adek go koro seyo ogai mar doho kuom pando ng'ur ma Jo-Kenya chwalo ne duol mochung' ne doho e pachoka ewi jotije mag doho ma jo mibadhi. When you make a complaint, Martha Koome has brought a rule that is now a decisional independence. She will say that no, you can't touch them because it's a decision there. But in other words, she has legitimized the corruption through judgment and given them impunity. But she is protecting judges. Kaluwore kod kaka duol mochung' ne doho e pachoka oserem nono ng'ur ma Jo-Kenya chwalo ewi joyal buche ma jo mibadhi, okinde adek go koro kwayo Jo-Kenya mondo chwal ng'ur margi ne riwruok mar Okinde LSK. You know, this desperation of lawyers and clients now is that we have to take this argument to another level. We have Judicial Service Commission is no longer an option because Martha has made it, a club that protects judges. That is why we are looking for now evidence. That is now we will go frontal attack on the judiciary because, we can't get justice through the Judicial Service Commission. Riwruok mar joyal buche pachoka Judicial Service Commission koro seyo jotend LSK machon go Ahmed Nasir Abdullahi kod Nelson Havi kuom siko kwedo bad migawo mar doho kod telo mare. Jeso Dur, Ramogi TV, Nairobi.